wan kode gi kwano ni wadhi miyo gi konyruok. To koro onge nyathi midhi we oko. Collins udhi miye pesa ni nade ka koro kata mana application kende mok rum nikech chopo kidieny mogik midware ID number to ID number no onge go koro ngini chal ka gima oko apply. Erokamano Trevor, ID number wadwaro sana sana ni weche mag help, lakini kochakore gi etiende nyathi onego beni kuongo apply ne scholarship. Koro kose apply ne scholarship to scholarship timo apply gi index number. Ok wadhi dwaro ni nyaka bed gi ID. Kata ni en gi index number to oyiene kendo nyalo apply nikech index number no biro nyiso wani to adieri en nyathi mobedo placed somewhere kata en nyathi manotimo KCSE. Koro nyaka bed gi index number. Kose tiyo gi index number no to kogik sama koro idhi dware kar help ni midware ID ni be ok ochuno nyaka ket ID no kano se indicate kocha kar index number. Nikech weche mag contractual agreement miyo pesa samoro kwa dhi oro ne immediately mar help lakini mar scholarship cha to dhi yudo nikech help gi scholarship odwa pogore matin. Koro help to wadhi mana kanone, koro mano dhi nyiso ni entie to kendo dwaro to wadhi mana kanone, koro kotieko mi to yudo ID ne ma bedo godo ready cha to bira irwa to kendo wawuoyo to kendo pesa ne mano kanone cha wachako waoro ni aora. Sani gima timore Trevor ni nyithindo mang'eny machiegni over 250 nyo temo apply dichiel. Koro ka nigi temo apply dichiel to gidhi gi keto stress matin ei system kacha portal kama ne gi apply cha. Koro miyo mano e gima ne kelo ginene tungruok moko matindo matin mane chando gi matin, lakini weche go wan gi engineers madongo kucho kendo dolo weche go sani ma wan gi yie ni e kor juma kata by next week weche biro bedo ka koro yom kata nyithindo ka temo apply samoro chakre kata kiny kama to weche dhi bedo mayom. Last week nisha chendo matin to this week kendo koro no se fwenyo ni kendo week mancha chando gi matindo ka watemo loso koro weche chako dolore mayom malich Trevor. Koro Collins gimilero ni okuongo dhi omany